Everyday Luo. Dholuo ma pile. Iwuok kanye? Iwuok kanye? Oyawore. Oyawore ahinya. Idhi nade? Adhi maber. Idhi nade? Maber. Be iwacho dholuo? Matin. Be in jaluo? Iwuok kanye? Awuok Kisumu. Amor ahinya mar romo kodi. An bende amor ahinya mar romo kodi. Giko. Puonj mar ariyo. Be iwacho dholuo? Chakruok. Apenji. Be in jaluo? Ooyo. Be iwacho dholuo? Matin. Ok awache maler ahinya. Isebet ka e kinde marom nade? Dweche ariyo. Itimo ang'o kaka tich ni mapile? An japuonjre. In to? An bende an japuonjre. Giko. Puonj mar adek. Nyingi en ng'a? Chakruok. Apenji. Nyingi en ng'a? Nyinga en Otieno. In to nyingi en ng'a? Awino. Iwacho dholuo maler ahinya. En sa adi? En sa 11:30 odhiambo. Iwacho nang'o? Awacho ni en sa 11:30 odhiambo. Erokamano. Arwaki. Giko. Puonj mar ang'wen. Penjo yo. Chakruok. Oyawre japuonj. Oyawre japuonjre. En wach mane? Amanyo chiro. Be inyalo nyisa kaka anyalo chopo kuno? Ooyo. Mos. Ak ikia. Aparo ni anyalo kawo bas ka adhi e chiro.
Be ing'eyo kama stend mar bas nitiere? En kacha. Kanye? Ok anene. Loka kocha mar ndara. Koro anene. Erokamano. Onge sida. Be ing'eyo ka nitiere ot matin kama chiegni ka? Nitiere achiel ka. En ei duka. Erokamano. Oriti. Oriti ahinya. Giko. Puonj mar 5. Kech Kaya. Chako. Oyawore Daudi. Idhi nade? Adhi maber. In to idhi nade? Maber. Idwa timo ang'o? Kech Kaya. Adwa chamo gimoro. Idwa dhi chame kanye? Adwa dhi chame e magawa mar joluo. Ihero kido mage mag chiemb joluo? Ahero michele. In bende ihero michele? Ooyo. Ok ahero. To ahero rech. Be de igomb gimoro ma imadho? Puonj mar 6. Chakruok. Brenda, de igomb gima ichamo? Ooyo. Ayieng'. Be de igomb gima imadho? De aher kahawa. Atimo mos. Aonge kod kahawa. Onge rach. Abiro kawo okombe mar pi. Okombe matin koso okombe maduong'? Matin ka iyie. Erowa. Erokamano. Arwaki. Giko.